Duol mar IEBC seyo mokalo kalure kod tulo kod chochni mabende nobede yiero madundo manobagi juma mokalo moko kuom gwenge mantiere pacho kae kata doko ni ne osingo ni ne oikore moromo ne yiero makamano. Repota marwa Martino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Ndalo machol kende bang' ka duol mar IEBC ne tieko rak margi mokwongo mar bago yiero margi madundo e kuonde chung' od buche auchiel e pacho ka, duolno pod iseyo kuom ne rem bago yiero mohuyanga magitimore bang' ka duolno ne olando ni ne giikore mokalo ne yiero makamago. Dr. Martin Andati en jalony e weche mag siasa. Tume hata kama iliingia ofisini juzi, ile sekretariat imekuwepo na ina uzoefu katika utenda kazi hasa kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo tulitarajia kwamba hata kama makamishna wale ambao wako ofisini ni wapya, tulitarajia tume ingefanya kazi mzuri. Kwa hivyo kuna bado maswali ambayo lazima wahakikishe kwamba wanashughulikia, haswa mambo ya usalama. Korka kore, Profesa Gitile Naituli wacho ni duol mar IEBC oselalo yie margi kuom jopiny, komedo ni weche ma ok neni kare ne onyenyore kinde yiero madundo kamoting'o jotend migepe mane goyo kampen ne jochung' gino mane en ataro mar chik. Wananchi wadhani hawana imani IEBC inaweza kufanya uchaguzi wa haki. Waliangalia ma-PS, ma-CS fanya kampeni, hakuna kitu walifanya. Walijua hiyo ni illegal, hakuna kitu walifanya. Wakati wananchi wanagua rasi na guns, hakuna kitu IEBC ilifanya kufanya kura, which is a crime under the Kenyan law. Omedo ni IEBC ne onego chwali yiero mambere kod mano mamalava nyime bang' tulo ni muoch, to kata kamano ne gichuno yiero mondo dhi nyime bang' tulo go. Wakati watu walichapa huko Malaba njioni ile siku ya kuamkia uchaguzi, IEBC ingesuspend hiyo election. Wakati tuliona military looking vehicles huko mbele, kwa hivyo inaonekana IEBC has let the Kenyans down, na sasa Wakenya wanauoga ya kwamba uchaguzi wa 2027 inaweza kuwadhuru vibaya, kwa sababu referee haonekani akiwa independent. Andati wacho ni IEBC nyaka koro ne ni duoko mag yiero mar jatend piny obichiwe yor ler maonge kuom moramora, komedo ni gimanyo kenge bende mar tieko tulo e kinde yiero kachiel kod bang' yiero. Ni vizuri yale matokeo ambayo yanahesabuliwa, kura zile zinahesabuliwa katika maeneo bunge, zikishatangazwa zikuwe za mwisho, isikuja tena tunangoja wengine kukaa Nairobi kusema wanafanya hesabu ndio inazua utata. Pili, lazima wahakikishe kwamba wanashughulikia haya masuala mawili ambayo nimesema, ambayo ni fujo na pia mambo ya uhongaji wao. Jolony gikoro wacho ni yo makende mar duoko geno mar jopiny kuom IEBC en neno ni komiti mar walo apisas mag duondno kochuogi gi jatend piny, to nyaka koro time yor ler kendo nywak jopiny e wi chenro makamano. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango.